mano mar Kadibo mantiere e county ma Kisumu. Wabobedo ka watwa kod Mary Odhiambo mabende nitiere e studio wa ma Kisumu ka wang'iyo wuodh bedo gi sub county no kanyakla kod ang'ono mabende giyudo gibedo gi sub county margi. Iluonga ni Jaelieta, jaloko marwa en Winnie Adoyo. Wachako gi weche yiero kuma kwan jogo ombulu e higani omedore kod 12.8 kipimo kod kwan jogo ombulu e yiero ma higa ma 2017 ka kwan jochung' ma higi ng'eny ni malo kipimo kod jochung' ma higi ni piny. Magi onyiedhore ka koro IBC ogolo chenro mar ikruok ne yiero mano mar dwe manyien. Kodong ndalo 23 kende to oganda dhi e yiero maduong', IBC ogolo chal mar ikruok mare ne yiero mar tarik 9 dwe mar aboro. Kaluwore kod chenro no, kwan jogo ombulu e higani gin ji 22.1 ka ipimo kod kwan jogo ombulu e yiero mokalo mane gin ji 19.6. Kama en medruok kod 12.8. Kuonde luto ombulu bende omedore kod 13 ka gin kuonde 46,233 higani kipimo kod higa mar 2017 mane gin kuonde 40,883. Jogo ombulu modak e pinje maoko bende omedore koa e ji 4,223 e higa mar 2017 nyaka ji 10,233 e higani. Kwan jogo manie od twech ma igeno ni biro goyo ombulu omedore kowuok e ji 5,182 e higa mar 2017 nyaka ji 7,483 e higani. Kwan joma chuo mabiro goyo ombulu e higani ni malo kod 50.8 mar jogo ombulu duto ka joma mine gin 49.1 Namba adek gin rowere 39.84 ka joma nigi ng'ol kwan gi tin mogik 18.9. Kwan jochung' duto malaro kombe mopogore opogore gin ji 16,100 ka kom mar MCAs ema nigi jochung' mang'eny ma gin 12,992 to apisi maduong' mogik mar tend piny ema nigi kwan ji matin mogik ka gin ji 4 kende emosepuodhi. Joma higi ni malo ne higni 35 ng'eny kipimo kod joma tindo e yiero ma higani. Jochung' gi duond buche gin ji 11,574 ka jochung' kar kendgi gin ji 4,526. Kom mar MCA nenore ni oywa jochung' mang'eny ahinya e yiero ni ka ward mar Kimilili mantiere kar chung' od bura ma Kimilili kaunti ma Bungoma en achiel kuom wards moywayo jochung' 27 ka kom mar ward mar Kitutu Central e kar chung' od bura ma Kitutu Chache South kaunti ma Kisii bende oywayo jochung' 23 e kind wards mamoko. Kaluwore kod chike matayo yiero pacho ka, ute fwambo yienegi mar menyo kendo kwano ombulu e yiero maduong' higani ka kwan televisen mabiro menyo yiero gin 6, mag nyakalondo gin 8 ka mag nyakalondo mag gwenge gin 105. IBC wacho ni gidong' mana kod jochung' mapod ni kod cases e doho mondo mi gitiekre chutho kod listi mar jochung' magigeno ni biro rumo mapiyo piyo kaluwore ni kinde okayo mag yiero maduong'. Simfroz Okinda, Ramogi TV. Siasa mar Kenya Kwanza kotenegi kod ogai margi William Ruto kawuono no yuoro e alam mobagi kod riwruok kanise mar Pentecostal and Evangelical Clergy of Kenya mantiere Kiambu County kuma bang'e ne gidhi nyime koda campaigns magi. Campaigno mabende Millicent Adhiambo oluwo kendo miyo waler mathoth. Odiochieng' mar ariyo ka kweth mar Kenya Kwanza podogo tache kaunti no ma Kiambu kuma bang'e bende ne gitero limbegi mag campaigns e kaunti ma Nairobi. Negichako kod yore alam mane otele kod jadolo Dr. Doris Rigathi mane okwayo kanise mondo bede ong'ala manyime mar tero alam ne piny Kenya. We have gone through challenges and today we want to just thank God that we can stand here as a Church of Kenya and celebrate the unity of the Church of Kenya. Jadolo no bende ne omedo kwayo piny owacho mondo kik keto badho moro amora ne ute lamo mapacho ka kowacho ni ute lamo ema nyalo reso piny Kenya. Is a future for a great nation. We have no doubt. Deputy President, on the 9th of August
2022, we will get a government that fears the Lord. As we have received the message today from the preacher, we feel it is high time we get a king that fears God, that can take the nation into prayer and seeking God like the king of Nineveh. Kanotwak, ogai mar UDA William Ruto, ne odok ne kanise kowacho ni piny Kenya sani dwaro mana lamo. Bila Mungu, Kenya haingekuwa mahali ilipo sasa. Nawashukuru sana viongozi wote wa kanisa na viongozi wote wa dini katika taifa letu la Kenya kwa kuombea taifa hii, kuombea amani, kutuombea kama viongozi. Ruto bende osingo ne kanise mapacho ka ni piny owacho mare biro chiwo lesen ne kanise kendo biro tiyo machiegni kodgi ponono biro yombo kom ma jatend piny Kenya e yiero mabiro bang' ndalo 23. Running mate and I undertake that we will do whatever it takes to keep this country as a God-fearing nation. We commit that no church will be closed under our watch. Ruto omedo nyiso chir ma en godo ni Kenya kwanza ema biro bedo joloch e yiero mabiro no, ka bende ne ohum nono e wi nengo ngima masani oidho pacho ka. Mimi si Uhuru Kenyatta utaniletea. Mimi nitaangalia wewe macho kwa macho. Unaelewana? Tuko pamoja. Toka lam makamano, Ruto ne otelo ne kweth mar Kenya kwanza etero kisera mar ombulu e kar chung'od bura ma Kiamba kod Githurai e kaunti ma Kiambu kod kar chung'od bura ma Lang'ata e kaunti no ma Nairobi. Na mkorada jameni. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Romo mar sidho jalar kom gavana ma Migori kod otiko ma ODM Ochila Yako gi jodongo mag Suba nochochni bang' ng'ato mapok ong'ere kuoro iro malungo wang' ne oganda go manochokre alap makababu mantiere e kaunti matin ma Suna West. En gima notimore kinde mochilo ne rik tieko twak gi jopiny bang' kanosesidhe kod jodongo kotenegi kod jatend riwruok mar jodongo ma Suba Jafeth Riogi. Ochilo nokwedo tim makamano kowacho ni achiel kuom jok ma opiem godo ema notimo wachno ero. Wadhi maber gi mbakawa gi sidhono makano dhi rumo to nitiere jamaundu moro, nitiere jamibadhi moro, nitiere okoch tweta moro moro rawera moro mondo odi gik ma odir gima lungo wang' ji miluongo ni tear gas ni mondo keth burano. Chayo ng'ano kabisa nikech en ng'ama riasore no somo. En ng'ama riasore ni nigi mwandu to kare mwandu gi sombego e maundu mineno manitiere ka. Maloyo ji 300,000 modak kendo tiyo Kiambu nyalo bedo joma miyo gavana manyien telo. E yiero mosekalo jo Kenya gi osebedo ka dok thuche gi luto ombulu mopogore kod yiero ma higani magindikore kendo gibiro luto ombulu e kaunti ma Kiambu. Jotelo mag group ne mawuok e sub counties mopogore noromo kod jachung' e kom gavana ma kaunti no William Kabogo kuma gisingo sire ka ging'iyo yudo thuolo e sirkal mabiro moko ng'ini kwan gitin. Komb gavana ma Kiambu oywayo jochung' 6 duto. Please, go kuchi tarik 9 dwe mar 8 ne moluor Raila Amolo Odinga kia kuome kanyo gone William Kabogo piny kuro podo kwa wadi clear lakini kuonde ariyo go makuchwa mar Raila ochung' kanyo mar governor ma Kiambu wagone William Kabogo. Kabogo puonjo na nyathi from class 9 nyaka form 4 nyaka 12 kaka Kabogo ema chulo na nyathi na school fees. Aya hospital level 6 Mathika Kabogo weko gero nwa mamon sani nyuola ma mos.
Moko kuom jokanyo mag duond bura ma ODM e kar chung' od bura ma Bondo orwako wito oko mar listi mar jogo ma bende ideo gwel kod duond buche to kiero kod duol mar IBC ka giwacho ni koro duond buche ni kod thuolo machielo mar pogo kombego e yo makare. Gigolo ng'ur ni lemo mar kom ma North Sakwa Ward nochiwne MCA masani Lona Adida mosebete komno kuom tams 2 to noreme welo manomanyo komno kendo higani. Gikwayo ODM mondo kaw thuolo ni mar loko listino kendo okuor kombego ne dhoudi mapok noyudo welo makamano. IBC nowito oko listi ma duond buche 79 mag jogo mideo gwel to kiero ni duond buche go nokoluwo chike e loso listi makamago. Adona chak gi goero kamano ne jakom mar IBC Wafula Chebukati gi tim mare kuom nyo tamruok list mag parties manyo timo nominations e yore moko lure gi chike. Wadwa mondo wami baba telo kendo mondo wami baba joge modhi tiyogo. To ka uchako timo gik mutimo gi ok morwa. Nitie nomination ma onego bi wawinyo nomination ne wayud North Sakwa kae. Apa oseyudo nomination ding'eny. Lowa kae onge gimoro amamo oseyudo. To nikech koro gini oseduogo piny ka, wakwayo gi muolo kaka jo North Sakwa ni ODM mondo wang'ni otime gimoro makata ka jopiny neno to neno ka gima ni kare. Moko kuom jotelo mamine e bwo riwruok mar Azimio owuok oko mar siro tend Raila Odinga e romo kod mine maloyo 3,000 mag jopith chiaye. Giwacho ni tend Raila kod Karua biro ng'iyo loso pek ma bende gikale kaka mine ma jopith ma Masai. Romo ni noyuore kod gavana ma Kitui Charity Ngilu, seneta mowal Zipora Kitonyi kod jotelo mamoko kuma bende ne gitwake thuolo mar mine e ngima masani kojiwgi kik giwe thuolo mag dongore kalgi gineno ni nyithigi manyiri osomo. Naenda tu kwa ofisi ya ofisa wetu Kenya nzima. Amara mbodo liyo ginaina na ken. Kani ngogo betero. Meneja. Kwa unyenyekevu pia mkirudi nyumbani. Mkienda mjue tarehe 9 mwezi wa 8 tunabakisha wiki 3 tu. Tumweke awe rais wa 5 wa Kenya. Mungu tayari mara community. Mungu tayari. Ni wangapi wanaenda kupeleka maneno ya baba? Na tukipeleka tuseme, na mimi nitaongeza, sasa ile ndoto yake ya kusema atatutoa kwa ufukara umaskini, atupatie pesa, ile sasa tutafanya biashara kama hii tumeona hapa siku ya leo. Hapa ni sawa sawa. Niwaombe tarehe 9 mwezi wa 8 tukumbuke mama na baba. Sawa sawa. Na kura zote tumeona timu yetu kutoka kwa Madam Gilu na seneta wetu ambaye tunasema ndio seneta wetu wa Narok. Mumeona kiongozi wetu ni Raila Amolo Odinga. Na waomba kwa heshima mupatie kura zenyu ili maendeleo ifike mashinani. Mimi nasema kama mama mkongwe na sitaki nyinyi mtanganywe na mambo mengi ila itachukua Kenya mbele. Tunataka kuunda serikali ya amani na ya maendeleo kama tumeona hapa. Na hakuna wengine watapeleka nyinyi mbele ichapokuwa baba na mama na Azimio. Jalarkom gavana mama Chakos kodotiko mar chama cha Uzalendo Nzioka Waita kawuono yango manifesto mare kosingo tieko dhiere county no. Waita wacho ni ong'iyo mar neno ni yuto jodak mama Chakos omedore kendo odak ngima maber kokalo okenge mag bero ohala kod siasa. Omedo ni manifesto ne ogur e mise auchiel moting'o ngima maber, weche pur, pi, somo, tije kod weche mag limbe. Waita nosir kod jalupne e gwenge go engweno Florence Mwangangi ka bende en jatend jotij piny owacho kar jot mar jatend piny machon ka bende olaro komno kod Johnson Mudhama mar UDA, Wavinya Ndeti ma Wiper kod jalup gavana mama Chakos Francis Maliti mar maendeleo chap. Sababu ile pesa kaunti yetu inafaa kupata kutoka ushuru na kodi haitapunguka, yani on source revenue ni bilioni 5 kufuatilia utafiti wa World Bank. Na hiyo pesa bilioni 5 ndio tutaitumia kufanya maendeleo, ndio tutaitumia kujenga mabarabara, ndio tutaitumia kujenga shule na kurudisha dawa kwa hospitali. Lakini lazima maneno ya ease of doing business, yani urahisi wa kufanya biashara,
tuitekeleze mara moja. In addition to what we are doing on the interventions on education, and you should know, it is under this government that we shall launch the Machakos Scholarship Fund. And the academic qualifications that we hold, qualifications that don't need any inquiry, qualifications that have been witnessed by the institutions through which we went, that may say clearly that we are able to deliver. And that is the kind of leaders that we need in the county of Machakos. Jaod bura malugari ochiwo thuolo mar ndalo abiriyo ne jalup jatend piny Kenya William Ruto mar kwayo ng'uono kuom jatend migawo mar tend lweny Eugene Wamalwa kaluwore kod weche ma ok ni kare manowacho wi Eugene e kinde manotimo campaigns mage. Savula wacho ni ka Ruto ok okwayo ng'uono to biro bago ng'anyo makwedo Ruto. Savula loso e gwenge ma Likuyani e kaunti ma Kakamega. Wewe Ruto na heshima na kuongelesha na heshima, tunakupatia siku 7 uapologize kwa jamii ya Muluya. Hauheshimu viongozi kutoka jamii ya Muluya. Kitu ya 3, hauheshimu Muluya yoyote. Ruto, kama hautaomba msamaha siku 7, demonstration tunaanza. Marakamane wadhi e yueyo to kawaduogo wadhi achiel kachiel irwendo wa emine wacho mabende nitiere e county ma Kisumu. Odhiambo makare Mary, ageno ni nitiere makare kabisa. Ero kamana hinya mano Mary, odhiambo mantiere studio wa ma Kisumu. Wadhi bedo kode kod twak kawang'iyo sub county manyien mabende imedo e county maduong' ma Kisumu. Wadhi twake wuoth mar yudo sub county no to gigigo mabende okelo ne jodaka makono. Wadhi tudore kode mana bang' kinde machuok. Mary OIMORE. OIMORE. Ero kamana hinya wadhi tudore kode mana bang' kinde machuok. Wadhi e yueyo ka waduogo koda mine wacho. Mo ma ichamo winjore obed matin ne atamalo 30 mag kwana mag teko ma ingo e dendi. Mai biro duoko chien okang' mar bedo kod pek mar del mokalo alama. Generation inakuja ni sisi tunalidi nchi. Justina Wangui wa Mae, Roots Party of Kenya. Ukiitwa deputy itika. Martha Wangari Karua, Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party. Tungetaka tuseme wa Kenya wameamua. Rigathi Gachagua, UDA. We are coming to bring in change. Ruth Wambui Musheru, Agano Party. Battle of the Deputies. What would you like to ask your next deputy president? Send your questions on video to the WhatsApp number 0796 560 560. Keep your questions under 30 seconds. You can also text your questions to 22843. The Deputy Presidential Debate live on the 19th July 2022, 5 p.m. to 9 p.m. George Aoko, Kani Mombasa, Toma, Ramogi TV. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are.
Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Yes, sir. Jothurwa, thuolo ochopo mar yiero kit ngima midwa dago in kaachiel gi jogo migenorigo ei kaunti wa ma Homa Bay kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Kaka japur, idwaro ndara mabiro konyi tero mwanduni e chiro mondo iyutie. Ijalupo, be idwaro arita makare e nam kod chiro maber ne rei. Idwaro gi lupo manyasani gi kar loso rech maber ne chirni ma oko, nikech mano ema biro miyi nengo makare. Ujo ohala matindo tindo, be un gi lek mar dongruok kendo bedo madongo mamedo yuto. Jopith jamni be dwaro arita makare ne jambgi, thieth nyaka mar yuto. Irawera moseyudo tiegruok, donge in gi lek mar yudo kama inyalo tiye ei Homa Bay ka? Mine wetena, dongu dwaro pi maler, thieth makare gi wuoth mayom e apaya mabeyo. Tiende ni in gi geno mar dongruok. Magi duto nyalore e Homa Bay ka. Tarik 9 dwe mar 8 higani, kik iloke gir tema. Tim yiero makare, yier Gladys Wanga gi Oyugi Magwanga e Ten County mondo wachop geno wa mar dongruok. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Machiegni kendo jalaro komtend piny kod otiko ma Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga otero kisera mare mar ombulu e ute chung bura 8 e kaunti ma Nairobi kendo nyiso geno mar bedo jaloch e yiero maduong' mabiro. Raila omedo singo mar duoko boma ma Nairobi e rang'iny manentiere e higni machien. Sasa uchaguzi hapana bwana. Leta ya watu yako ni leta yangu. Tupimane nguvu ana kwa ana. Mko tayari? Mko tayari? Basi sasa niwaambie, kama unataka mereka utaona, basi tutakurana na wewe, sio? Sisi hatuwezi kuogopa. Unaweza kuogopa yule kijana? Unaweza kuogopa yule jamaa? Anabweka. Lakini niambia niko na watu kushinda yeye. Kama sisi mko tayari? E dwe mar 3 higa mar 2013 piny Kenya nowuok e telo mamalo kodhie mago mag kor gwenge. Higni 9 bang' chugo sub-counties 47. Jokadi boma yudore nyando nie wuoth mar yudo sub-county gi owuon. Kawone mine wacho watwa gi jakome kamiti mochung'ne chano chakayanga sub-county no manyien mano Mary Odhiambo kentiere studio wa Makisumu. Penjo ni bende gidhi yiero jaod bura e yiero madwe mar 8 to bedo gi sub-county gi owuon kelo negi ber mage. Machiegni kendo OIMORE Mary kentiere Kisumu. OIMORE ahinya, erokamano kuom rwaka e studio. Machiegni mana penjo mabende ji nitiere godo ni to yiero madwe mar 8 ma higani bende udhi yiero jaod bura kaka koro runtiere gi sub-county u? Dwe mar 8 higani ok wadhi yiero jaod bura, pod wan administrative boundary ma wan go, pok wabedo gi political boundary moluongwa kaka constituency. Mano nyiso nang'o? Mano biro timre mapiyo kapok otundo 2027. Mano nyiso nang'o kiwacho ni sani un administrative boundary ok en political boundary? Kinyalo mana lero ne jopiny en pogruok mar ariyo go gin mage? Sub-county owuok government administrative boundary, tiende no miwa DCC, Deputy County Commissioner, ma headquarter obedo Rabuor. Koro iluongo ni Kadibo Sub-county
en sub-county maraboro mowuok e Kisumu County. Nobedo gazetted on 21st of October 2021. Koro sani administrative offices bedo set up at Rabuor, which is the headquarter mar Kadibo. Tiende ni wabedo gi DCC, wabedo gi all government wing matimre headquarter koro biro Rabuor. Kaka koro education department biro Rabuor, nyalo bedo mar HR osebiro Rabuor, sama wawuoye ni to gi ICT osebiro Rabuor. Koro mago duto tiende ni wakelo power closer to the people kaka devolution ne dwaro cha. Gima ng'ato bende dhi nyalo penjo ni to ere kaka no yudo mubedo sub county kaka Kadibo, wuoth mar yudo sub county wer mane koso gindre mane uneno miu sub county wuon? Ne wuoth mabor ahinya. Wawacho ni thoth jo Kadibo wacho ni since independence ne gisegombo ni mondo gibed opog gi nekech ne wan e Nyando, kata sani pod wan e Nyando, to koro Nyando onyuolo Kadibo sub county. Koro wuodhno nosewuoth mabor, ne wasegombo mondo time, to seche duto mane kadho ne ok wanyal yudo thuolo mondo time nikech ne dwaro gik mang'eny, winjruok e migawo mopogore mang'eny mag sirkal. To sani koro timre nikech wadwoko erokamano. Aparo ni handshake mar Raila Amolo Odinga gi President Uhuru mokelo nwago nikech gik mane ji oluo duto gombo mondo timre negi otimre. Then sama koro timre boyudo ka Governor Nyong'o bende koro ni office e Kisumu County, wadwoko ne erokamano nikech otiyo matek. Wawuok kaka Kadibo wadhi wakwaye sama ne wawinjo ni wayudo ahinya. Mary, ingeni mana juma ni endi ntiere jodak moko ma wuok sub county Manyatike mabende gibende ne gigolo kwayo mondo omigi sub county gi owuon. Okenge mage mowinjo bed ni ji nitiere godo kata moseketi mondo koro omiu sub county, to en gino mabende ora kwayo timiyo ukoso obedo nang'o? En gima tonde bor kabisa. Ichako luwe ga gi head office, iketo kwayo ting'iyo gik ma in godo miwacho, samoro population, samoro nitie hardship mang'eny makoriu gi jomoko to kuyudi. To nitie gik ma sirkal bende dog nono kusetero kwayo ni office gi. Koro jogu ma jotendu bende fuato, konyo fuato ni gimu kwayo ni inyalo yude koso kunyal yude. Koro marwa ni osewuotho mabor ahinya, higni mang'eny kabisa. Jo Kadibo jok manochako fuate thoth gi osekata tho gionge. Koro mano to wadwoko mana ni Nyasaye erokamano ni finally jo Kadibo oyudo sub county. Wang'eny wanetie nam to niterowa e headquarters mabor. Samoro chiefe wa kane die bura Kisumu ting'iso gini gidog Awasi or gidog Nyando. Kane gidhi Awasi idwoko gi Kisumu East. Koro ne gin gi chandruok kabisa. Kata administrative support mane bire e gwenge Kadibo ne float for a long time ka Kadibo ok yud gimoro ma direct makonyogi nikech ne wafuyo e kind Kisumu East to gi Nyando. Manyiso ni koro sani oketu makoro ong'ere maber ni kudwaro gimoro amora modwaro. Wacho ni weche mag IDs kachiel koda chenro mag sirikal mage moko kuom gigo ma bende sub county ma Kadibo okelo ne jokono wango luong ni jo Kadibo. Erokamano, mago duto obiro Kadibo. Kata sama wuoye ni osemiwa director mar education osebedo posted, the ITC director sebiro, HR director sebiro. Koro wan wachandre mana kaka the planning committee mono wane kaka gibed accommodated, kaka giyudo offices, kaka ne DCC manyien obiro. Wasebedo piny wasegoro plan mar ot monego accommodate all the government officials. Wariure gi administration system, chiefe wa gi sub chiefe wa te watiyo kanyakla. Committee ma chair ni iluongo ni development, wan watimo mana planning kodgi. Koro wariure kaka community. Koro wakonyo gi timo chenro mag rwako gigo together. Ok ni wanyalo weyo gi kendgi nikech mano en a benefit ma direct to the community ma Kadibo sub county. Lek maru maduong' en mane sani koro kwacho ni en administrative sub county manyiso ni yiero madwe maraboro kodhi timo. Dibed ni ung'iyo ni kochopa 2027 to koro uyiero jaod buchu kanyakla kod MCs mamoko koso obo bedo nade?
Mano lek maduong' kendo mane momiyo ineno waikre kendo wan gi ilo mathoth nikech waneno ni koseyudo sub county to kalure gi chike ma Kenya nitie kama obiro chope mibiro miwa boundary maka obedo constituency. Kosebedo constituency koro ing'e ni government keto wa budget. Koro wayudo budget ma specific for Kadibo constituency. Koro wabedo gi representation parliament ma ng'amoyier Kadibo beda member of parliament. To koro en gi budget otimo development within Kadibo. Koro dhi bedo mayot kendo neno en gik mang'eny ma pok otim nyalo timre. Ng'eni sama in gi budget koro yot moni keto ganda kanyakla moni go kod gi mbaka. Imiyo gi ng'eyo ni wan gi pesa moro matin ka watim nang'o. Koro mano dhi bedo a big thing for Jokadibo. Jokadibo mor kabisa gi gima nomigi ni. Kendo momi ineno chenro mag timo gik moko kanyachiel dhi nyime mang'eny ei Kadibo. Aneno erokamano ahinya Mary. Aneno moko kuom ote ma bende donjona kendi ng'ato penjo ni to yudo sub county kaw thuolo marom nade mondo oyange ni ng'ato koro nitiere kod sub county ne mano ibo miyo waduoko mari kanyakla bende machielo bende bende penja kinde ma bende kawo mondo ng'ato bed kod sub county mare ka bende ng'ato wacho ni constitution kata katiba mar Kenya oyangonwa 47 gen karang'o ma bende idhi yang mano mar 48 kaka maru mar Kadibo kod mamoko ne jogo eko ma bende gombo mekgi. Erokamano muda ma okawo kiket application ni mondo iyud sub county to lure koro gi jok ma konyo ywayo tolno mondo gino timre. To wadwa neno ni kapo ni chenro dhi maber, regional commissioner mar Nyanza ene mobiro chiwo thuolo machieng' ma en gi thuolo ma koro watimo launch. Launch no tiende ni koro DCC makanyo koro irwako officially. To en mana ilo mar the community ni girwako, ochalo nyathi manyien monyuol. Koro giluongo ni gidwa biro launch Kadibo sub county. Koro regional commissioner biro miyo wa tarik ma paro ni convenient kode nikech sani koro giringe gik mang'eny kaka elections gi planning gik mang'eny. Koro biro miyo wa thuolo mondo nyiswa ni chieng' mobitimo launch en kama en administrative function. To wamor kabisa joma rito nyalo rito to nitiere kaka inyalo konygi through jotendgi man kuonde ma giaego nyalo konyogi keto teko mondo gine kaka ginyalo tero wachgi no mapiyo to gi agency ma gin godo to nyalo miyo jomoko yude piyo jomoko yudo kobudha ming'a koro odepend gi kama ng'ato nitie manyalo konyo. Ema neno ka ng'ato penjo ni to ng'amo winjo bed ni chwalo kwayo makamano do bed ni en jopiny kaluwore gi public participation jotelo koso gin jomage matero kwayo machalo koda mago. Okay, Kadibo oriwre gin gi Kadibo Development Association miluongo ni KADA. Jakomwa mar KADA iluongo ni Dr. Paul Omanga ma sani en ng'at machiel kuom jogo mane osekonyo andiko gigo gi ofise manoyier kaka Patrick Dolopande giri Secretary General. Ne wandiko barupe mang'eny mano watero ka watere mono wabed considered kane wa highlight issues mane timre within Kadibo. Yuak mar chifewa mane chifewa iloko kon gi kon gidhi Kisumu East idwoko gi Awasi gidhi Awasi tidwoko gi kama. Koro mano was a major thing also. Gi hardship mang'eny Kadibo nomiyo chuno wani mono wabed kendwa mono walos weche wa kendwa. To community no bet piny en gir community ema bet kanyakla gine magitero dhogi kendo giwacho ni konywa uru mono upog gini nekech kopoge to wadhi yudo gima kama wadhi yudo yot kama en a responsibility mar the community ochakre gi community. Erokamano ahinya Mary ma bende ka watieko twak ma kawuono ni kuma bende wang'iyo sub county mar 8 mano e county ma Kisumu Kadibo sub county ma bende ogol e Nyando. Inyalo miyo wa wach ni mogik ka watieko twagni. Ajiwo Jokadibo duto en expectation maduong' kabisa. Jokadibo are very happy looking forward ni mono celebration ni otimre chieng' mo yudo date ma regional commission obiro miyo wa convenient date wabiro bedo kanyakla wabiro kata all the media houses biro cover biro neno kaka Jokadibo mor kendo council of elders bende wabiro invite ji mopogre but gima dwa wacho nadwoko erokamano maduong' ahinya ne effort ma ji mang'eny okelo
momiyo watundo kama watunde kawuono ni en ajani ma ji mang'eny manoluwe thothgi Nyasaye noseomo. But adwoko erokamano ne Ramogi Studio be mono okel mona wuoye ewi wach ni mono jokadimo ong'e gima timre. Ka tarik mitime launch osewuok to wabiro wache officially kendo wa invite ji mono gine gima timre. Wadwoko erokamano ahinya ne jo Kenya momedowa. Koro Kisumu County ng'euru ni un 8 sub-counties ok 7. But mano biro bedo communicated officially gi Regional Commissioner chieng' mowa launch the DCC. Kamana mano kanyo Mary Odhiambo Chelko mano jakom mabende ochung' e chano mano nyasi no ero mar yango Kadibo sub county mabende watu wagodo kawuono yango sub county kabende mane joma ni kaka wacho ntiere jomoko mabende golo kwayo mondo migi sub county margi ageno nigi winjo okang' mabende eluwo mondo mano ochopero kamana Mary Odhiambo am bedo go erokamano mana hinya wakau thuolo machuok ka waduogo wadhi nyime kanyo gi weche manyien mamoko kikidhi mabor. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Edwin Okoth ka Nairobi. Ma Ramogi TV. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So, ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. How can we offer a better healthcare system? Na kuniwezesha mimi kama mlemavu. Mimi kama juakali, wata recognize skill yangu aje? Mimi mfanyi biashara. Naweza pata financial support, niongeze stock. In whose hands are our businesses safe? Dear Baba. Yo, Baba, Wakenya wameongeza barua zingine. Wanasema wanataka password. Barua tumesisoma. Wakenya, tumesikia maoni yenu. Hii ndio password. Inawezekana. Highline Motors Limited mainduka mopuodhi mauso pikipiki mar TVS kod tuk mar Piaggio kelo ni ber mathoth. Pikipiki duto mag TVS koting'o nyaka brand manyien yudore mana Highline Motors Limited. Inyalo chulo pesa aching kata e yor hola. E yor hola ibiro chulo mana deposit mar $20,000 kende. Mafuta bende wamiyi mar $500. Wachiwo free labor service. Spares bende yudore nengo moyweyo. Wayudore Nyanza, Western kod Nairobi. Kuma
mathoth gochwe namba mar 0754358882 kata 0710858475. Highline Motors Limited, od TVS gi gige duto. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama yeye aliyajuzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Machiegni kendo jatend migawo mar somo George Mago kwayo jopuonj mondo tigi yore manyiso kaka gik moko timore aching mondo mi jopuonjre obed kod ng'eyo matut. Mago malose kaunti ma Siaya wacho ni puonj manyasani ma piny owacho medo jiwo ni kod ber mathoth mohewo puonj manyachon. Onono gedo mag klase CBC e skunde mag Obambo kod Mbaga e kaunti ma Siaya. Mago medo ni jopuonj owinjo kaw thuolo moyudore mar medo tiegore mar medo gi lony e tijgi. Olero ni piny Kenya nigi jopuonj ma nigi lony mamalo e chiwo puonj mar kido ma CBC kipimo gi kit puonj ma 844 mowacho ma wow jopuonjre. The secondary schools that have the same compound with primary schools, there are 2,300 of them. And we are getting about 5,000 classrooms from those. We have excellent teachers in Kenya, all of them. The best are the primary school teachers, maybe because, especially the ones doing CBC, they are excellent. Obila Nakuru omako chicha achiel kuom mane oringo odiechieng' manyoro sama ne girakore gi jonjore makweth ma confirm. Komanda mar obila Nakuru Peter Mwanzo owacho ni ne giyudo achichno kaluwore kod lipot mane jopiny omiyogi ni nitiere ng'ato man gadhola machalo mar risasi e gwenge mag Ngata e Njoro. Mwanzo owacho ni achichno yudo thieth Nakuru level 5 e bwo arita mar obila. Hospital mano majara Ramogi Odinga Teaching and Referral Hospital mane boma ma Kisumu bang' masira mar apaya kawuono yudogi kawuono motimore Koru e Muhoroni mane apaya maduong' mochimo Londiani. Masira no mano yudo nyamburko mano mar bus mar Climax ne oting'o jowuoth 50 kod 6 ne otimore bang' derep bus no temo hepo tuomo jariemba piko eka bang'e no bayo yo ma ong'ielore. Kaluwore kod report mogol kod obila jowuoth 30 kod 1 mabende no yudo hinyruok te to be oringodo e kar od thieth ma Muhoroni Sub County Hospital. Hii basi ya Climax imetoka Nairobi. Sasa kufika hapo Maram, kuna mtu wa pikipiki alikuja tu akapiga U-turn mbele yake, ndio ilifanya hiyo basi ikakuja kwa speed. Lakini sasa ilikuwa inajaribu kulenga huyo mtu wa pikipiki. Sasa vile ilikuja na hiyo speed ikapotoka kwa barabara. Kulikuwa na pikipiki mbele yake, so ikajaribu kuhepa isigonge mtu wa pikipiki, ndo gari ikatoka nje ya barabara na juwapo imeslant, so ika overturn. Hatukushuhudia mtu ambaye ameaga, lakini kuna mahusira, watu wenye wameumia na walikimbizwa hospitali. Okwayo changa mapiyo ne jogo moyudo masira ka dhi nyime enio bile boma ma Mombasa kawuono no bago alam mar kwe motelo ne yiero madwe mar aboro. E alam no ne gisiemo josiasa mondo kiketh chik ahinya odiechieng' yiero. Jotendini mopogore moyuoro e alam no okwayo josiasa mondo wetiyo kod ojende e yono mar hinyo jowetegi.
tunaomba amani kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Lakini ninaamini kwamba ni sawa kwa mtu kuchukua mrengo wake ule anaona ni sawa wa kisiasa bila kuleta athari yoyote katika umoja wa pale ambapo anaongoza. Siblings may differ on who to vote for. Children may decide to go their way when it comes to making their choices different from the choices of their parents. But one thing that I would like to know is that peace is determined by the way we handle situations by peaceful means. Ukiona mwanasiasa anatumia vijana kuleta vurugu, ni huwa hana ushawishi. Jambo la kwanza ni IEBC. Tuhakikishe ya kwamba uchaguzi umekuwa free and fair. Na sisi viongozi ambao tunataka viti, sasa na sisi ni roli yetu, tunafanya sera, unauza sera ya amani, sera ya maendeleo. Ohala kohala ni kod ndalo ne mar mewo kod dok piny. Nyalo bedo ndalo oro, chwiri kata ndalo pon. Gisani ma weche siasa dhi nyime, waranga nena kaka ohala mar deso gari kata kahaya chalo. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth bang' twak kuom moko kuom johala go. Esechegi makoro siasa ocho chieng'. Jochung' mopogore opogore luoro piny kagimanyo mbulu kagirito chieng' yiero. Thoth johala madeso nyamburko matiende gidongo dongo ne josiasa sani buonjo kagichomo bengi. En gino ma osekelo negi fuong'ruok kagipimo gi ndalo machien mabende donjo mar korona pachoka ne orocho ohelni modhuro mana kaka Samuel kod Joshua ma osebede ohala no mar deso nyamburko kuom higni 11 lero. Ohala ber kalure gi wach siasa man tireni. Kechiyudo ka kaka geche ma wan go madongo dongo mag chalo Prado oyudo ka sani ok nya yudo kata kidwaro Kisumu kae. Keche Kisumu ka mostly ok wang'eny ga gi Prado nyalo bet around 50, but sani to kata kipenjo kambi mora mora to biro nyisi ni gionge Prado. Nikech sani josiasa okawogi tiyo kodgi. Wadhi kodgi maber. To sani bende business omedo yaore nikech kalure kod corona, dier machane corona en chien chande, ok ne otim maber, but bang'e mano to sani koro waneno ka nitiere pogruok maduong'. Ma en kalure ni thoth josiasa deso nyamburko go mondo konygi chopo e konde duto mag gwenge mapachoka kagigoyo buche mag sero mbulu kendo romo gi jopiny kaka ileronwa kod achiel kuom josiasa go. Nadiera ni sani endi weg geche negi market sani to josiasa e market gi mokwongo to nikech movement dwaro gari, nyalo bedo gi mari, nyalo kodesha, ng'ato nyalo lendi. Seche moko ji dhi e rally moro mabor manyalo gombo dhi gi joga nikech joga bende biro dwaro ni kuma mama dhiye gin be gibede gi ne gik matimore. Ang' ne chuna many kata kanta moro kata wuogo siepega moko man gi geche mondo oting' na joga mondo wachopuru kanyo. Muya omedo ni nyamburko medo josiasa mbi kod huma e seche duto magimolo e romo mopogore opogore mag siasa. Seche moko kichopo kamoro tirango ng'amo chopo gi gari gi ng'at mochopo ka wuotho gi tiende gin ji ariyo mopogore. Ibiro rangi tiwacho ni ma jatelo mochanore to ma jatelo maladhore. Kaeto sana awach ni nitie kata rally mabiro maduong' ka Kisumu ka ni baba ne biro. Ibiro nwang'o ka samoro an gi gacha moro mathis ma kaka nan sani an gi gacha moro an gi geche ga moko mathiso ma kawaida maringo gago. Abro gombo samoro mondo upgrade. Komachielo johala go yango ridruok mar ngima kotenore kod dhi malo mar nengo mauta. Kata kamano gilero ni ok ginyal duoko chien nengo deso nyamburko nikech sama ruedhi dhao to kata lum bende hinyore. Nengo konya duoko nikech seche ma fuel dhi malo gik moko te medo dhi malo. Koro sani nengo dhi malo en mana ni ka en an individual client to unyalo winjoru, but corporate to seche moko bedo no matek nikech en contract mani say sign for a year, so loko in between tech nikech gibende nyaka gidoge process mar procurement. Kalure gi kanose med mafuta to everything nyaka shoot
koro ok dang' wadhi duok nengo piny to wan nyaka med nengo mag spares sani omednwa. Kata obedo ni gipuoyo dhi maber mar ohandgi, to mana kaka ohendni mamoko, pek bende gineno. Iyudo ka ikawo gari, ng'ato kawo gari self drive, to accident matin to dhi oyudo accident. Samoro gari ogore piny bobedo right off. Koro ing'eni seche moko koro mondo ichak luwo ba fully en process, to ing'eni insurance be tije tek. Wan gi kuo, wan kod accident, and accident kelonwa lal mathoth nikech gero nwang' accident. Kitambo ji insurance dhi malose mochako duogi en gima kawo muda kabisa. Gimedo bende ni tok siasa, ohala dok piny, anyeto deso oko geche madongo e kido mag Prado bedo ga matek. Tok kanyo ka yiero serumo, according to geche madongo machal mag Prado gito an gi ok bed ga maber ahinya. Gin moibi joma nyalo kawo gi jok madhi e wedding gi maybe NGOs moko mantiere idwa ting'o directors moko. Chieng' ok rieny ga ndalo duto, koth be ok chwe seche te. Ohala bende en mana kamano. Gima duong' en timo kinda, keto siniani, chiwruok kod tonruok. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Erokamano ahinya Millicent kuom ripota machalo koda manero mabende terowa e yueyo machoka waduogo to Milton kelonwa weche go mag tuke. Kik idhi mabor. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Waluare kuliet pa, wamiyo moae turwaka, kod moae pinje te mag Afrika. Gi pinje maoko. Yud thuolo mar neno gi ng'eyo jothumbe muhero kikelo gi Lin Ramogi to kod DJ Kolo kod instrumentals e chenro mar thum Dagmor mana e Ramogi TV. Ne wachako gi Kisumu County. Ka health ok nyal ran kod county government, to fadhali duoke central government, wan joma chandre watho. Bang'e ne wadhi Migori County. Tie promises moko manomiyo mine kaka pi. Eka nyocha ne wan Siaya. Kuonde manok inyal kalo kata gi ndiga, sani kalo kata gi tinga. Sani koro, Jumapil tarik 17 dwe mar 7, Ratile Gweng', ochiko Homa Bay. Igni 10 nyaka ne 10 counties chakre, chal nade. Will this guy really work? Because I'm very worried. Be japiny oseyudo lekne. Ratil ywak kor ywaruok gi muodo lak. Koso nyiero gi pamo. Victor Juma, live, koa Homa Bay Town. Dear Baba, when I grow up, I want to be an engineer just like you. And I would like to be a lawyer just like mother. But can we have water at home to drink, cook and clean so I can have more time to study? How can we offer a better healthcare system? Na kuniwezesha mimi kama mlemavu. Mimi kama Juakali, wata recognize skill yangu aje? Mimi mfanyi biashara,
naweza pata financial support niongeze stock. In whose hands are our businesses safe? Dear Baba. Yo, Baba, Wakenya wameongeza barua zingine. Wanasema wanataka password. Barua tumesisoma. Wakenya, tumesikia maoni yenu. Hii ndiyo password. Inawezekana. Jara mar weche tuke machiegni nyinga Milton Ochieng Jaka Black. Jang'wech mar auma mar Kenya ng'we aputh njiri mar mita 100 Ferdinand Omanyala ikore ne nus final mar tukego madhi bedo kiny sa 10 makogwen e boma ma Oregon e piny Amerika ma erien bang' tieke thuolo mar adek e hit mar 7 kogwen ma kawuono. Omanyala nyochopo Oregon moleo kaluwore gi midhiero mar visa kaka kamano nyoyudo thuolo madhi e nus final e hit ma kamano manyolo gi Japan Abdul Hakim. Omanyala e jalo manigi rekod mar Afrika e ng'wech mar mita 100 kendo en jal mar adek mar ringe matek moloyo e bwo piny mangima.